higni adek mabende koro odwaro nyisowa ni to ang'o matimore, ang'o osebedo ka timore, to gisechwalo ywak to ywagni be osewinje kata ooyo. Amiyo thuolo mar mosou kapok wachako twak ma kama. Koth machiegni ahinya chenro mar Rameny Piny moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano moso nyikwa Ramogi Ajwang' duto te maneno Ramogi TV. Sama wawuoye ni okweuru kendo imreuru ahinya. Erokamano. Machiegni Rameny Piny wamenyo gigo mabende timore e pacho kae. Waseneno ka mach ma toy osebedo ka nuore, to in kod historia mar majni Okoth. Chaknwa ni to ni wacho ni mokwongo kanwago kodi mbaka tenge kachi wacho ni nochakore higa mar 2007 ma bende gigeni nowang'e, kendo chako timore 2023 gigeni ochako wang', kendo wang'ni ochako wang' higni osebedo nade? Miwa historia mar majni to ere kaka osekelo ng'ikruok. Okay, mach ma osebedo ka wang'o chiro ma toy nochakore 2007 e post-election violence. Kane chiro wang' to 2008 nwabet mokwati 2009 ne waduoge chiro kendo riwruok moko mar piny owacho no okonyowa gi mabati gi yien bane wachako gero chiro. Tok gedo chako ohala ne tek, ne wakawo loan. Kane wakawo loan ne wachako waduogo ge ohala ba wadhi mbele maber. Kachopo last year 2023 dwe mar auchiel kendo mach ochako muoch bo wang'o chiro toy. Kano wang'o chiro toy, jakom Raila Amolo Odinga nobiro bokonyowa ba kendo ne wachako ngima gi kanyo. Kendo kano chopo higa ni 2024 chieng' ngeso gokinyi kendo chiro chako wang'. To wasewinjo matek moloyo an koro mar adek ka gige osebedo ka wang', ikawo loan dhi ichake ikawo savings magi mitime chiro bende ikete ohala wang'. Wasewinjo matek, and for the first time joma timo counseling obiro toy gi tent kendo gigo kambi chuny chiro ma toy. Tawuoro ni line opong' to chuny ji lit, but wagone gi erokamano. Nono nitie osiptal ma giwuoke ma dak aluong nyinge, but gisekonyo sana. Kata nan kanyo kawuono saa 8 dhano ywak, to en gima lit ma kadipo ne en lwet dhano to waweyo ne Nyasaye manyalo chudo. En gima lit kabisa. Since 2007 joma timo counseling pok nobiro e chiro toy ka chiro wang'. But wang' ni olit nikech wawito nyaka ji 4. Iwuodo na gi achiel gi nyaro na gi be achiel Billy mosiepna. Kane wadonje chiro saa 11:37 gi pikipiki to Billy ong'isa nodhi reso gike kona cha. Mano mach nochako wang'. Yes, to an be aneno ka mach ni kara taduogo chien. To kwanawa to Billy ochako ywak ka mach oluore, mane kaka ngimane nodhi koting'o gunia moting'o lepe. Otho koting'o gunia. Yes. Koro osebedo malit to ma wang' ni odwa lit ahinya. And again, koro ma imbe de tim ni wuok ni dhi temo konyo. In fact kaka Billy otho nodatho nikech wate duto mach ne nie mbelewa. To en kibanda ne nie kona kama jaode use. Koro an naluor ba aduogo gi chien. To nikech mach noneno pok ochopo kabisa kama ne ouse, en noringo bodonjo, then mach odhi okona, then iro cha nodhi othung'e. Bo mane kaka nowang' kanyo te. Koro osebedo matek. Te gin kaka traders and an achiel kuom komiti mar chiro ofis jakom. Ne wawacho ni kane wabet piny, ne wawacho ni wadwaro permanent solution e gik matimore toy market mag mach. Wadwaro permanent solution mondo kendo kiny kik ywak mwasebedo kwa ywago kinde duto. Nawinjo ki iwuoyo te iwacho ni diponi en lwet dhano dhi bedo gima lit ahinya. Diponi uchich ni nitiere ng'ato mantiere tok mach ma kama musiko wang'o toy. Erokamano. Kata ka nitie chich, to chich onego bed gadiera moro matin e iye. Nitie joma notero wa e court ni lobno margi.
ba lawyer marwa osebedo ka dhi e court nyaka chop Raila Amolo Odinga nowuoyo go Uhuru Kenyatta buwuoyo gi county government but title deeds nobedo revoked. Adier makende chieng' mane title deeds obedo revoked kae makoro mach ochakre malure last year this year. Nyiso ni jogi chuny gi lit. To joma noterowa e court gin ji 4 manoterowa e court ma wachich go. Ng'ama ok oterowa e court lobno margi dak wachich go. Mar ariyo, chiro konego bed ni ji connect stima everywhere. Onego wabed gi ng'at achiel ma administration mar chiro ng'eyo ni en emo supply stima e chiro. Mar adek, magi e chich mantie. Mar adek, chich mar adek en ni ji ok onego dage market. Chiro ji ok onego dage. Chiro onego bed ni wadhi watime ohala to kochopo sama chik mar security wacho ni wawuok e men saa achiel to wate wawuok te tiloro gates to security ema dong'. Koro nitie jok modak e iye ka. Nitie jok modak e chiro. Omiyo kane wabet kaka komiti mar chiro kotelnwa gi Jakom Joshua, magi gik mane wakete mesa ni nyaka timre sama wadwaro permanent solution. One, stima kik kila ng'ato supply e chiro. Two, wandiko barua ne DCC, ofis chiro ndiko barua ne DCC, nyaka mi notice jok modar e chiro. Three, for the first time since 2007 ka chiro toyo chako wang', management mar chiro noyiere ni chiro toyo koro inyager modern. Inyagere modern market. Mondo wageng' gigi te. King'iyo chirni ma modern kata ma jirende magwa, mondo yud ka wang'ni bedo matek. Kech chiro ma modern nigi structures mage. Kaki igere, kaki loso gimora mora. To being toi en open air market, mondo wasik ka wawang' yot. Koro mondo wageng' gigi te. Chiro toi nyaka bed modern, nyaka gere gi county government bo bed modern. Kawuono ka Raila Amolo Odinga nolimo wa saa 9. To wacho ni nosewuoyo gi governor ni for the first time ka wayie ni chiro bed modern, to governor odhi otim mano. But nyaka chak gi perimeter wall. Toi waonge wall. Kendo kidonjo ng'awinjo bed ni gero wall neko. Onego bed ni gero gi county government kech toi ni under county government chakre last year. County government governor naneno ka en mochung' ne county government. Yes. Donge. Yes. Kaneno kochopo to uchwade mana gi kiti. Ang'o matimore kama ng'ama winjo bed ni chiwo no kony kendo konyo e gero perimeter wall. Kochopo no ka kiti obare kanyo yo moro moko winjo. Ang'o mane timore ko? Mokwongo e wach governor no elo traders watimo mos kendo wakwayo ng'uono kuom gima notimre ne governor ma Nairobi Johnson Sakaja. Gima notimore en mantie propaganda mosedhi mang'eny to chiro kowang' Saturday nitie outsiders manobiro e chiro, vijende manobiro e chiro. Nitie jomobiro konyowa simo mach, to nitie jok mobiro ni kagineno kamoro mantie loophole to ginyatimo anything. Jok manogoyo governor gi kidi kariembo governor ok gin traders matoi. Gin outsiders manobiro e chiro, mamoko ne wacho nobiro konyowa. Onge single trader manokao kidi gi lwete kama kabayo go governor to governor kelo kony. Nobaye gi kite toi true, but gin outsiders, not traders matoi. Mano ntie evidence. Kata jok mane bayo kite nikech gin jok mnoa oko to biro e chiro. Koro wacho ni ok gin jo hala matoi. Kata king'iyo clip no maber, adier makende ka onge trader matoi gi kaka chunywa ne lit, mano ka okidi kama kadiro kuom governor. Kendo kata joma nochako go koko ne governor, kochako wuoyo, ne gin outsiders. But in fact, chairman matoi Mr. Joshua Ogol notamre bokwedo wachno kabisa, bung'iso ni miuru governor time mondo wuon kech okelonwa kony to wadwaro kony. Omiyo onge any trader matoi plus an mawuoyo kodi kani mano kwanyo kidi bodiro kuom governor. Mana adier makende. Kech token immediately osipidi nobiro e chiro and jogo noringo. Mane mnong'isowa
ni magi ok gin achiel kuom jowa. Osipidi nobiro giringo go CS. Kendo ne giringo wan kaka traders nwadong' kwa chung' kuondewa mowang' ma wause. Niso ni wan gi kwe, to wan warwako ng'ata ng'ata makelo nwa kony, mok wang'iyo nowuok kanyo. Kech mano kon ne kelo luoro ne jok mane nyalo dwaro mondo mi ochwal nu kony gi luor ni samoro ginyalo romo gi kite aina mane gavana romo gono. Luoro ne nitie, en adier makende luoro ne nitie kaluwore gi gima ne gavana oromogo. But adwa ng'iso jowa ni outsiders mane biro Toi sani onge ng'ama wuok oko ni biro Toi ni biro konyowa nikech mach nosesim. Gimodong' en kaka wanyalo gedo. Luoro kik mak ng'ata ng'ata. Kendo iyudo ka team mar management mar chiro nitie kila gate. Ging'iyo jok madonjo. Onge luoro mora mora sani Toi ni ng'ama biro miti nyalo riemb. Ok kamano da. Uni gede adi kanyo? Gates ma Toi gin 6. Side ma piny wan gi gates 2, side ma malo gates 2, then side ma Toi primary wan gi gate 1, then side ma Fort Jesus wan gi gates kendo 2. Yes, but perimeter wall to onge. Iyudo ka bath gate en mabati. Koro yot kata mondo aduyo donj mondo tim gimoro amora e chiro. To gin gi jorito. Wan gi security firm marito Toi. Ne wagolo Masai last year kano wang'. To jogi wache ang'o buse dhogi upenji tang'o mano bed ni kelo mach maka? Manager mar kambi marito Toi kod supervisor nosedhi kod dhogi ka police kachiel gi office chiro. Ma report mora mora ma sirikal bogol about mach nikech mach nochako wang' kar bao. Kar bao section H emane mach ochako wang'. To majni owang' nyake section A. Emane majni orume section A gi B gi E. Nyiso ni jogi chal ni osetimo nonro mong'eyo. Manyalo wang' piyo ma ginyalo chako. Koro kata ka dipo ne en muoch mar stima mowa onge go gadier. But nitie chich moro ni kama majni nochake nitie wach. But warito report mar police about match. Kamano. Nawinjo kiwacho ni jok mano chopo kanyo mabende ne bayo kiti ok gin jo ohala ma Toi. Chich moko bende osebedo. Ne dipo ni nitie weche moko mag siasa kit gik mane timore kae. About kite gi siasa ni adier makende Babu Owino nokuongo Toi gi Kibra MP Pitorero. Man adier makende. Madaka Kwer. Ka Toi nowang' saa 5 Babu Owino kod Kibra MP. Yes. To mach nomuoch saa adi? Mach nomuoch saa 10 okinyi. Ka jogi nobiro Toi, Babu Owino nitie kony mano owacho nochung'e obiro chiwo kachiel gi Kibra MP. Koro toke ni gin beno bagi kidi? No. Toke ni vijende manoluwo Babu Owino Nairobi ka waluongo gen team gwara. Jogi ma ka governor obiro ka Babu Owino sea to gikelo koko. In fact Babu Owino no coincide traders kod governor. Jomoko osebedo ka lieko ne nitie siasa ye. Babu Owino nowuoyo maber to vijende manoluwe. Babu Owino ka biro to kech Babu Owino wuok to kutieko daka mang'eny to Sakajo donjo. Vijende gi pod ne nie chiro and vijende gi ema nochako bayo governor gi kite. To gimomiyo wang'eyo ni jogi gin outsiders ka police nodonjo e chiro to jogi nochako ringo wato ne wadong' kwa chung'. Koro siasa moro onge gima Babu Owino nowacho marach about governor, but nowacho ni county government nyaka ng'i kaka nyalo konyo Toi nikech Toi en under county government. Mane gima nowacho. In fact nokoluongo kata nying any official mar county government ma Nairobi. But oseket siasa ne beng Babu Owino nokuongo Toi e gin gigo notimore kako timre no. But kata governor himself ong'eyo maber ni Babu Owino nokoluongo nyinge. Nobiro mana chiwo kony. And ne gibiro gi MP. Koro miyo kata governor nonego bigi leaders, area leaders. Nokonego bi kende. Yes, nonego bigi area leaders. Ogochne chairman mar chiro Joshua Ogol, ogochne MP, ogochne MCS.
Nyalo bedo ni nowinjo ka gima oketo utenge e chenro mage. Yes, kata obedo ni en emergency, wat ok nwa feel ni o exclude wa e program ne mobiro gotui, but outsiders. To koth mach masani seche go mach wang' kendo nitie joma owito nyaka ngimagi. Samoro ok inyal rito mondo igo simu, imany SG, imany jakom, gin kaka jatelo ahinya to jatend county nikech apis county e ofis mamalo mogik e counties. Samoro kaka jatelo nyalo winjo ni en kod ratiro mar chunga to wuoto dhi ochopi. Notimo maber biro piyo, kendo notimo maber biro kaka governor ma Nairobi. But nitie group mag jok mawuok oko ma gin ging'iyo gi gonyacha. Negi expect governor obed kodgi piny ogonygi kodonj toi. Mamano gima ok nyal timore, to mach to wang'. Koro governor obiro en odwa wuoyo gi traders mondo omiwa kony mare. Kech governor kata last year county government nochung' kodwa. In fact negi keto 100 million e budget mondo gergo perimeter wall. Koro nokoger. Koro pesa ni nogik kanye? Pesa ni manyocha warito mondo wawinj kuom governor nochopo kanye nikech onge surveyors manobiro e site, onge contractor manobiro, but 100 million nomienga noket to illustrate. And kawuono ka Raila Amolo Odinga nobiro toi, CC mar trade no confirm ni last year noket 100 million mondo ger perimeter wall. Onge gimono kete maybe ntie ja ohala moro magombo nang'eni pesa ni nokete kanye, okete ntie account moro ma untiere go koso nomiye ng'ato koso nochiwe nang'o? Pesa ni wan kaka traders wagombo ng'eyo kuom county government ni pesa ni nochopo ir ng'a. Pesa ni noreme committee mar assembly, kose pesa ni noreme office mar department kata mar department mar disaster. Wadwa ng'eyo kama pesa ni nogike nyaka sani nikech kata traders penjo officials mag chiro nto pesa mane MCS o promise ni ibogergo perimeter wall toi, pesa ni kanye? Kawuono CC mar Nairobi county mar trade no confirm perimeter wall noseket pesa ni, but amor kod MCS wa Makibra, Ochieng Jera, Lawi kachel gi nominated MC Catherine negi promise ni gin kaka MCS gidwa tiye tich achiel bagi make sure ni pesa mnokete budget matoi otiyo tich mnonego ti. Koro okapar ka department mar disaster nyalo interfere gi pesa monego bedni kelo ne markets ma Nairobi, kata kobed office mane kata obed committee mar assembly mar trade. Wan gima wang'eyo ni pesa no nego ger toi kaka traders, kech wachulo ushuru kendo drie week toi wachulo drie week 100 shillings. Omiyo wan gi right mondo county government olosnwa chiro ok en favor mondo wageng' masiche ma kila sa. Erokamano. To koth ntiere ng'ur moko mabende ntiere kotenre kod kit wuok kendo konyo midhiero mathoro tucho. Governor nogolo report bang' kanose goye gi kiti, duogolo report ni nitie chenro mar temo sio majno mane gitemo timo, kata kamano nitie jok moko mabende notemo mondo mi ogeng'ne geche mane temo biro nego mach. Kaka kiwacho ni mach nowuok nomuoch sa 10 okinyi. Nyiswa ni be nitie jok manochopo mondo mi oneg majni to nobedo nade? Be adieri nitie jok manodinnegi kendo noriembe manochuno gari kendo dok chako duog gi moko? Ang'ano timore? Ing'ene riambo nitie kuom josiasa tadiera be nitie. E wach simo mach en ni mach nochakre sa 10 otieno ka chomo sa 11. To chairman matoi Joshua Ogol nogo sim ka joma ochung'ne loche masimo mach, nogo sim for almost 1 hour. Ng'amako. Imagine gari loch pi nochopo toi sa 1 ka mach osesim sa 12:37. Diwinj nade to giki wang'. Adier makende lori mar pi mar simo mach nochopo toi sa 1.
to chairman mar chiro chako gochon gi saa 10. Ma e gima nowang'o yiwa ba wang'iso lorino nodoga doga nikech already mach nosesim. Koro aparo ni ka gavana nowacho gima wiye nowilgo lori nochopo late ka mach osesim. Tegin wadwaro ni oger kar loche masimo mach mag county gi Kibra sub county. Kendo MCA Masara Ng'ombe nosechiwo kama inyalo kete lochegi masimo mach mag county gi mag pigi mondo okony Kibra sub county. Magi mane wawacho kata last year, and office mar chiro secretary mar chiro Dennis Oko nondiko barua ni county government ni wadwaro ni ogere fire station e Kibra sub county but machiegni gi to nikech e Nairobi ka kowe Kikomba Toi market kore chiro maduong' e Nairobi ka egin bing nwachulo ushuru nitie gik mosetimo timo management mar chiro osetemo kama ginyalo but seyo moko duogo negi mok maggi tegin seche moluong kata itimo public participation nyocha watime nitie gik ma proposals ma wachiwo but koro ok gitimre nikech Toi market ni e wards 2 Woodley gi Makina. Yes. Koro MCS gemo agombo notie twech achiel mondo kony madiwuog e county mondo binwa giwewe ni MCS moko mokadwa wacho ni giwuok e dhot mane ma gisiko gitiyo matek mondo konyo bi to chiro Toi oting'o tribes te. Koro wakwayo MCA ma Makina gi MCA ma Woodley ni gitem gitie twech achiel for the betterment mar joma nogonegi kura. Awinjo kiwacho ni yie ni noriembo gari mokwongo biro nikech nodeko. Yes. Diponi ich wang' ne manoting'o kendo chako gogo gavana gi kite. One, kaka traders ne waduoko lori mar pin no biro late kama osesim. Outsiders manobiro Toi emane omosre gi gavana ok one traders. One waonge ichwa. In fact kata lori nwang'ise samos lori mar pi onge ng'ama nochielo gi kidi kata chiel. But ne wang'iso driver gi jo county nikech mach osesim nwang'iso gi politely nikech mach osesim dogura doga kech koro onge gima nyalo. To joma nomoso gavana mowatimo mos joma nomoso gavana gin joma nowuok oko mar chiro ok gin traders. One wach lori mar pi odok gimoso gavana waonge kaka traders wadwaro kony mar ng'ata ng'ata. And Raila Amolo Odinga nowacho kawuono ni kiny Sakaja biro Toi okelonwa kony. Beno dhigo e kidi kendo. Warwake ma sigalagala ma mine dhigone kanyo pek kendo odhi neno magi ok faces manomosa ka. Yes, magi koro real traders. Omiyo warwako ng'ata ng'ata warwako gavana kiny. Kaluwore gi nyadi ng'eny ma bende majni osebedo katimore Okoth, be dipo ni winjo ni sirikal oserem konyo kendo keto okenge makare manyalo geng'o mach kata okenge manyalo konyo e simo mach kupo ni omoko? Dipo ni winjo ni sirikand county ofelo? Adier makende ni nitie yom moloyo to korka department mar disaster mar Nairobi County. Okadwa wacho gavana, okadwa wacho MCS, okadwa wacho kata CEC mag county, but department mar disaster ma Nairobi rach kanye ma yom nitie nikech king'iyo simb jakom ma Toi nogo sim nyaka ne jatelo motelo ne disaster, ogo sim ne area MCS, ogo sim ne MP nikech seche moko jogo nyalo ignore simbe, onge any response. Koro kama nitie yom kalure kakipenja ni dipo ni sirikal onge kako sekonyowa. Kama nitie yom en department mar disaster mar Nairobi County. Takiane Nairobi kende kose counties mamoko bende seche ma gavana yiero ng'ama ochung' ne disaster. Akiano otemo ng'iye jok moloto Nairobi ka, otemo ng'iye jogo mawuok e slums emo yier bro bedo gi understanding mapiyo
to I don't know gima timore kanyo. Kata MCS ma Kibro ng'eyo ni kanyo nitie ywak, nikech king'iyo committees ma MCS ma Kibra nitie gi kaka wawang' Toi kata gin gisetemo, but nitie yom kamoro, nitie ng'ama ninde tich kamoro. And I hope ni ka governor onego bed timo lokruok to department mar disaster Nairobi ka, nikech last year yudo ka chiro Toi wang', Mutindwa wang', Mudhurwa wang', surely ang'o matimore? Nyiso nitie ng'at moro ma ninde tich kamoro monego chiewe, to chiewe dog dala mondo many ng'ama nyalo tiyo maber. Mbaka moro bende osewuok kendo gore it jopiny nitiere ng'ato mogo simu to ochiwo warning moro kata owacho wach moro ni mach nyalo moko Toi kanyo. Ben adier? Kochopo nen Thursday, UDA office ni Ngong Road, headquarter mar UDA ni Ngong Road. Aparo ni Friday or Thursday nitie vijende mag josiasa mag UDA manokalo Toi kadhi office UDA. Ok adal luongo nying ng'ato. Ne giwacho nitie ng'ama igolo e office, ok bi gol, nitie ng'at ma gidwaro e office. Vijende gi tistrune gikalo Toi kane gidhi office UDA. Kane giduogo, koro giduogo ji achiel achiel, ka ji dhi to ji dhi e group. Ne nitie tungni moro office UDA to en Ngong Road but Toi. Koro kadipo ni nitie ng'ama nowinjo ka vijende gi wuoyo, administration mar chiro nosewacho ni gino en wach ma important monego bed ni jogi dhi ndiko statement. Ne giwacho nang'o? Nitie joma wacho, traders ma wacho ne giwinjo kiwacho ni watang', to traders gi otamre dhi report. Kure ma pod wakwayo, chairman mar chiro Joshua Gol kwayo ni dhiuru ka police mondo undik report ni nitie joma ne winjo ka wacho ni wabed motang' gimoro nyalo timore. Vijende nokalo Toi mang'eny, it is true, ka gidhi office UDA. But kane giduogo, wan kila ng'ato nodich gi tije. To Toi nitie yo ma tuch Ngong Road, ok de riembgi. Koro kane giduogo, ka dipo nitie trader monowinjo ka jogi wuoyo, en monego dhi office chiro ama dhi direct ka police to report ka DC ni nitie joma wacho ni wabed motang', gimoro nyalo timore. An kako ng'ayo nokawinjo mano. But vijende go kane dhi kalo Toi kadhi Ngong Road to naneno gi. But ka giduogo ne giwuoyo, to an kako ng'ayo nokawinjo. To dina winj, ang'isi adiera makende, dadhi bandiko dhoga kubila ni nitie vijende mokalo, kech mago vijende ma Kibra, vijende moa kuonde mamoko kapar kane luwo Toi dhi Ngong Road. Koro ewi wachno en ka nitie ni trader monowinjo ka ng'ato chiwo warning, office mar chiro yiene, traders oyiene odhi ondik dhoge. Kech seche moko ng'an manya wacho ka ne ng'ama ing'eyo mondo miwa tich mayot, kech wan bende chunywa lit, wagombo mna ng'eyo ng'ama timonwa tim mar machni. Chunywa lit to wadwan chunywa gonyore, to chunywa biro mana gonyore ka wang'e adier. Erokamano Okoth. Dipo ni gini koro nyatude gi siasa. Ma en lop ng'a, seche ma kata in kaka ja ohala idwa mondo miketo andika moro, nyaka nitiere otese manyiso lobno ni to en mar ng'a kuma ibede no, to ng'a mibro chiwo ne uchulo rent? Wachulo county. Chulo county. County to lobni en mar ng'awa, nikech kosiko wang' kamae to be wuon gi osewuok kata mowacho ni dipo ni entie kod gwandruok moro gi jomoko mamoko. Chiro Toi kano chakre early 90s, to Jakom Raila Amolo Odinga ka en mbunge ma Lang'ata, ene mono chako chiro Toi no ka ji ne use dho ndara, kama kata ka mtoka kalo to nyalo gwei kata tuomi. To chiro Toi no ne en bungu. Koro kane riembo minegi, to Jakom Raila Amolo Odinga ne en mbunge ma Lang'ata, emano chako chiro Toi ni. Ong'iso mine no kar mondo gichandre, in fact nochake gi wamama, gidonj mondo gius Toi. Koro gibeto
to gipedho lewni to gipedho chiemo, nyanya, kitungu, alot. Ma kanyo ne bungu. Kanyo ne bungu Chiro Toi. Mane kaka Chiro Toi nochakre because of Raila Amolo Odinga. And joma claim ni gin gi title deeds ma Toi ok ne gichako dhi e court nyoro kata kawuono. Ne gichako dhi chon. To beng' na Raila ne en mbunge ma Lang'ata, jogi nogo break. Nikech gima nowang'o Toi 2007 ne en post election violence. But tok 2012 ka Raila obedo mbunge, ema koro jogi ochiere to wamanyo lawyer. Lawyer wa Wood Bondo osebedo ka gorenwa kabisa e court. Joma noterewa e court gin ji 4. Ka gidwa loni. Giwacho no lobni margi, giclaim lobni margi. Gin gi title deed, gidwa nwa wuog. Ba wayalo. Nyaka Nyoro wuok e telo. Nokonyowa kabisa gin gi Raila, wayudo title deed gi county government. Kachiel gi administration mar Chiro, kotel gi Joshua Gol gi Dennis Opiyo. Ba wayudo title deed ma Chiro ni sani en under county government. Omiyo, siasa moro daka wach ni e gini. Mana kweri kaka donjo Toi 2006. Asebedo Toi higni mang'eny ka wuok e school 2006. Ang'isi adiera makende ma kata ofis Chiro nyalo confirm. Onge siasa moro e iye, siasa manyalo bet gin joma dwaro lobni. To wan bende pod wachich ni jogo pok ool, kata obedo ne wawin case. Pok giol. Omiye gin wadwaro proper investigation mondo tim, mondo wang'e. Kata ka jogi ma oro jomoko matiayo mach e chiro. To wagombo ng'eyo adier. En gima nyalo bedo maber ka kata atho sani ta ng'eyo gimonega, nyalo bedo maber seche moko. To bende nyalo bedo maber ka ng'eyo gima tuoya ba dhi amuonyo yath ba chango. Wagombo ng'eyo ng'ama wang'o Toi ni. In fact, otim proper investigation. Chiro Toi kidhi sani kama Billy Giri nothoe, musome moket kanyo mok chunje lit. Kendo kata joma chwako chayo kuonde moke Chiro kanyo, mondo yud kata trade achiel modhi bet kamadho chaye tek piem wanyalo modho. Chakre Saturday, omiyo onge siasa gini. Siasa manyalo bet gin jok ma claim ni malobgi. Pastor Collins Odindo nitiere kodo kendo oneno chendo ni owacho kanyo ni to jorit ne openjo ka jorit nitiere isenyisa ni nitiere security dong. Kaeto openjo ni be gisenyiso gimoro amora mana gineno koso podi. Gisani ne ofis Chiro nobedo gi emergency meeting ka Chiro no wang'. To ne wakwayo kaka traders ni gidhi gindik manager mar this private company gi supervisor odhi ondik report ka police. Then office Chiro boyudo report kanyo to miyo traders. Okwadwan wane magimiwa report direct. Nikech aparo ni kama chunji lite gimoro amora nyalo timore. To kwadwa medo masira wi masira. Omiyo office mar Chiro gibe nyaka gindik report gi niya kane wuok e Chiro guards ne gin adi ka jogi ne chako tich. To ne ginenang'o? To ne ginenang'o? Mano report mar office Chiro. Guards ne gin adi? Kotel ne gi head mar security mar Chiro. Wan gi head mar security. Ka jogi ne donje tich Friday, guards ne gin adi? Mano report manyaka administration mar Chiro ndik. Then this private company en nyako dhi ka police bondik report. Then koro administration mar Chiro yudo report kanyo. Erokamano koth. Neno min pilot mar Ndhiwa wacho kanyo ni goyo mos ne Okoth Ong'ayo mano SG margi kaeto wacho notiyo mos ahinya nitiere kod wachero kwatie kuom second per day kende ere kaka inyalo ornu kony pono nitiere ng'ato wa bende ng'iyo chenro sani to doher mar chwalo lwete mondo mi ochieng' ni sir kaka johala matowege onyatimo nang'o? Gisani wan gi kaka watimo gik watoi and kony mora mora mabiro Toi magima traders obet piny bo winjre, section leaders owinjore, kony mora mora mabiro Toi luare office mar Chiro kotel ni gi chairman Joshua Gol.
mane kama kony chope, kony mora mora manyalo konyo traders and warwako ng'ata king'iyo kawuono ago erokamano kabisa ne Raila Amolo Odinga kachiel gi mbunge ma Kibra Peter Orero. Raila Amolo Odinga nokelonwa kony maber kabisa kendo Nyasaye ogwedho med bet e bwo piny ka. In fact wan to nikech Raila Amolo Odinga konyalo onge to kata an mabet kani achako mna ting'o gi kaka dar toy. Raila Amolo Odinga okelonwa mabati 1,000 kawuono. Ochako miyowa 1.5 million. To nikech pesa ni dak pog traders, office mar chiro bet bo wacho ni pesa ni dhi medgo mabati gedo nugo mondo omedgo mabati kech. Remember ni stonde mowang' gin over 3,000 stalls. Mabati 1,000 ng'eny ting'en dak rom stonde te mowang'. Kure gin pesa cha nyaka medgo mabati. But gima bende wakwayo ni watimo ohala kod hola. Nyoro kana ane ot saa 2 tayudo message nonego be na chudo to chiro wang'. Wakwayo jogi boterwa mos matin nikech wane masira to eka watemo mondo ne wachung' koa higa mokalo ni chiro wang'. To wago erokamano kabisa ne jomo osechung' kodwa kaka chiro toi, wan gi MCA Lawi, Ochieng' Jera, Mheshimiwa Catherine osechung' kodwa kendo office chiro tie twech achiel kotel gi Joshua Ogol kachiel gi Dennis Opio gi joma moko. Wago ni gero kamano maduong' jomo osetimonwa mos. Nitie kony ma pesa dak kony. But inyalo wuoyo koda ba awinj ka chunya nigi kwe ne gima duong' kibiro toi kata kawuono jo unen toi chunje let kendo gimiluongo ni piem inyalo yudo go ng'ato. Wago erokamano and warwako kony mora mora manyalo biro toi market. Kata obed matin manade, kata obed mana musmal kila achiel. Kila tikete office chiro kacha ni anayudo musmal kila achiel aketo ka. To first priority wamiyo mine wa matoi. Gine mwamiyo gi first priority kuom konyo mora mora mabiro. Bedo ni poge chiro te. But nitie mine wa gin jonyuol gine maginyuolo. Wa make sure ni gibet mbele sama chiwo konyo. But Nyasaye ema biro chung' kodwa kaka traders matoi. Nyasaye mondo gwedh. Kwara moga joang' mano kanyo ene ywak johala matoi, lal mar ngima, lal mar mwandu modhuro, lal mar kuonde timo ohala ka koro gikiane gichom kanye. Jana maus ngege wacho ni ka umos ahinya koth ong'ayo. En geno marwa ni ewi kony mane ochiw gi Raila Amolo Odinga, oganda moko bende bro chwalo lwetgi mondo mi oyud kony monjore. Kata kamano en geno wa bende ne obro dok kony musiko mondo mi mach makinde ka kinde kik bedi e chiro matoi ko chiro moko mantiere county ma Nairobi. Nyakora moga joang' mano kanyo eno koth ong'ayo abere en ja ohala e chiro matoi. Wang'yo midhiero mano mako joganda magin jo ohala e chiro no mano era many piny. Nyinga Lydia Okeo, orom kendo saa 3 chenro mar Oimore.